OIMORE nyaka Ramogi Joan kamora mora mabende iyudo e Ramogi TV odhiambo makawuono mabende watieko godo dwe mar ang'wen. Kawuono bende obedo odiechieng'no ero mabende gikone oiki mano jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki. En wuoth mabende nowuok Nairobi kochomo nyaka Othaya mane kaunti ma Nyeri. Kabende jofwambo magwa nogo tach e gwenge makono kendo oiko lipot makagi kacha kaluwore koda chenro ni kata nyasi no ero mano mar ik mar Mwai Kibaki. Weche mabende wamiyo pek odhiambo makawuono gin magi. Mane en jatend Kenya mar adek Mwai Kibaki gikone oiki e dalane mantiere Othaya e kaunti ma Nyeri. Chenro mar ik mosenindo Mwai Kibaki ota e yor nyadhi ka jolweny otelo ne chenro makamano. We made a decision to walk out of the Azimio as a coalition. Duond bura mar PAA koro olando ni odar e riwruog Azimio la Umoja One Kenya. OIMORE kendo machiegni iluongani Jailieta jaloko marwa en Chris Ogembo. Par kanyo ni nyalo oronwa ote magi kaluwore kod weche mabende waluoni odhiambo makawuono kokale laiwa mar ote machuoka ma en 23600. Kawachako en ni jolwenya mapacho kano timo kopo ne mosenindo Mwai Kibaki e dalane mantiere Othaya e kaunti ma Nyeri. Nyasi mar ik makamano oyuore gi familia mare mabende ne riko sechiwo neno e wi mosenindo Kibaki mabende gipuoyo kaka jal manohero familia mare. Walter Nyambaga miyo waler mar kaka nota chenro mar ik Kibaki. Odiochieng' mar kopo mar mosenindo Mwai Kibaki, oganda ne oyuoro kar rombgi kendo ne omigi thuolo mar kuyo kanyakla kod familia mar mosenindo. Familia mar mosenindo Mwai Kibaki ne oketo chir kendo timo nendgi. Jimmy Kibaki ne olose lo familia kendo yuago wuon mare kaka wuoro mane ohero familia kendo keto somo mbele. My experiences with Mzee, obviously, first and foremost, were as son to father. And my earliest, I'll just give your grace, I'll just give one or two examples of how I related with my dad. My dad, I think my whole life has been almost like a game of cat and mouse. E kinde mawede machiegni pare kaka jal ma ok jangunya kendo wuor e kendo hera mare ne en mar jatelo man kod lek ne familia mare. My dad wanted me to pursue a life of excellence like he did. And in many instances, he felt that I fell short of that. An example is when I was in Form 2. Now, my grades, or academic grades in St. Mary's in Form 2, were not, should we say, representative of a son of Mwai Kibaki. Neno ne ochiw kod kweth mopogore koriwo koda ka jatelo mane otelo negi jatend piny Uhuru Kenyatta. Gikone seche mag midhiambo, ringre Mwai Kibaki ne ochwal nyaka e dalane e yo makende ne kopo mare mogik. Jolweny ne pangore mos ka donjo kode pacho. Familia kod jodito mag piny owacho ne oriedo mar chiwo luor makende. Jolweny goyo bunde 19 kor lwasi ka chiwo luor makende. Matin nono to ndeke mag lweny goyo salute kor boche ka gichiwo luor margi. Kapok odeko, duond tarumbeta ywak ka piny oling thi kaka yor kowo jatelo mosenindo. Jolweny wuok ka chunygi lit kendo jodolo lamo mogik. Mane en jatend piny mar adek Mwai Kibaki ololo kuome ka koro chomo yweyo mare mogik. Gikone to mane jatend piny mar adek Mwai Kibaki otieko wuodhe kod luor makende mane ochiw kod jolweny e kinde ma ndeke mag lweny be ne chiwo luor makende. Familia
Jo Kenya kod osiepe bende ne omiyo riti makende. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Odhaya, Nyeri County. Bang' ywak kuyo kod neno mag jiwruok ewi tho mar manager tend Kenya mar adek Mwai Kibaki, giko neno kowe e kare mar yweyo. Ringre Kibaki nogole buore Nairobi kendo tere e dala ne mantiere Othaya kotiyo kod ndara. George Batilero nwa oriti makende mane ogone mosenindo Mwai Kibaki. So may he bring Mwai Kibaki to the fullness of resurrection and life before the redeemed. Kogwen mar Ngeso, tarik 30 dwe mar Ang'wen higa 2022. E kar kano ringre joma otho Mali Funeral Home Nairobi. Chenro ket kare. Jolwenyo ikore gi nyamburko moyiedhi namba ndikruok 61 KA 58 madhi ting'o ringre manen jatend piny Kenya mar adek mosenindo Emilio Mwai Kibaki. Kayamo ma Nairobi bende fwadho bandera mar piny mosechung' nus ongot kuom juma mangima. Oko mar Li, jolweny timo ikruok. Ka obila mariemba piko mamil kaka otit mach bende ikore e genga paya. Kar sa 1 mar okinyi, ringre Kibaki golo e kar kano ringre Mali e bwo arita ka ochako wuodhe mogik kendo goyo riti chuth ne boma ma Nairobi. Ng'wech ochomo Othaya e kaunti ma Nyeri. Pikipiki 6 mamilo maj otit mach oketo nyamburko moting'o ringre Kibaki diere. Gimol mos ka giluwo Kenyatta Avenue kapok gimako Uhuru Highway. To nikech nyaka ne oluwa apaya manogero kane en jatend piny, Thika Road, gigoyo kona kendo gimako apaya ma Wangari Maathai. Kaka dakika medo lokore e kaka nyamburko bende medo mako mach. Ka nyamburko moting'o Kibaki donjo apaya ma Thika. Apaya manoloko sigana mar Kenya e bwo tend mosenindo. Apaya manotiyogo kodhi thurgi to koro ok nochako ti kode kendo. E genga apaya, oganda goyo tiklo mar neno kaka ringre Kibaki kalo. Ranyisi mar luor magichiwo ni manen jatend piny. Ng'wech kalo Kabati, Makuyu, kagirieyo Makutano. Kaka oketa arita e apaya, e kaka ndege bende keto arita e kor lwasi. E boma ma Karatina jopiny oriedo e genga apaya. Nyithindo, chuo kod mine, moro ka moro fwadho otamba marachar e lwete, ka giwer ka moko bende mako tipo e simbegi, kendo gichiwo luor margi mogik ne Emilio Kibaki, manitie wuodhe mogik kochomo Nyeri. Jolweny moting'o bunde kendo rwako angolo marotenge olor kendo wuotho gi tiendgi mar neno ni onge ng'at modonjo e apaya manyalo kelo masira kendo ng'iko wuoth mane ochakore Nairobi. Dwaro en chopo jaduong' Kibaki e pare gi kwe. Joriembo goyo kona kendo giweyo apaya madhi Nyeri. Gidolo bata cham ka gimako ndara maridore Ngongoro kendo chomo Mkuruweni. Ka koro dong kilomita 31.6 to wuoth chopo Othaya. Pikipiki 3 mamilo maj otit mach koro telo e nyime ka jopiny bende chiwo luor margi. Bang' dakika matin 15 wuotho donjo Othaya. Ringre Kibaki donjo gweng'gi. Jodongo chuo dunga mondo gichiw luor ne wuodgi. E kindeno, jolweny mane rito ringre jatend piny machon oseikore gi nyamburko ma idendo ni gun carriage. Nyamburko manyogolo Kibaki e par jot mar jatend piny nyaka lap manyayo. Ka en pangruok, bunde madhoge oting'o pala oting' kalewe ng'iyo polo. Ranyisi mar chiwo luor mitimo ne jalweny. Eka bang'e, wend piny ywak. Nyamburko chako ng'wech. Ka sanduk Kibaki gi bandera mar piny Kenya. Jodolo bende nyono mos ka jogo tarumbete kudho dhombata. Ringre Kibaki gikone igolo kendo iketo e nyim kar lamo ka bandera mar piny Kenya ochwe bathe makorachich, to mar jolweny mane ogole nyamburko manoting'e oket koracham. E thuolo ni nyiduonge mag jokopere bende miyo Nyasaye duong'.
Ochopo kar sa mar tero Kibaki e kare mar yweyo mogik. Bunde imuocho 19 ka iro mako kor lwasi, ringre Kibaki koro dok e lowo. Ranyisi maduong' mogik mitimo ne jalweny. Ranyisi ni Kibaki gikone tieko wuodhe mar higni 90 e pinyni. En oriti jaduong' Kibaki. George Bati, Ramogi TV. Mano kanyero iwacho ni kopo mar nyadhi. Mosenindo Mwai Kibaki ne oike yo makende ka misa mare nota gi kanisa jokopere mong'ere kaka Catholic. Chendo mar misa ne ota e yo manyangafu kaluwore gi chike mabende tayo chendo mag lamo mag jokopere. Dano Londe kelono matut e wi kit nyasi kod misa ma ik kaka ne ota gi jadolo mar kanisa ni. Nyasi mar wuodhe mogik manochakore tarik 25 dwe mar Ang'wen higani. The word of the Lord. Thanks be to God. Ikarod bura mamalo mapacho kae, jodolo mag kanisa kopere kotelnegi kod Cardinal John Jue nogwedho ringre ma osenindo Mwai Kibaki kendo bang'e keto ne ranyisi mar msalabe patwiye kaka yo mar paro ne oganda, ranyisi mar mane osenindo Kibaki noyude batiso ne. As Christ went through the deep waters of death for us, so may he bring Mwai Kibaki to the fullness of resurrection. Lemo mogik kapok wuoth mochomo dhaya timore kar kano ringre mali. E gwenge mag Odhaya, misa maler manotalie kod Archbishop Anthony Muheria mar Archdiocese ma Nyeri, kesire kod Bishop Peter Kiara mar Marsabit, to kod Bishop Manoserutaya Philip Sulumeti Makakamega, no gwedho ganda gi pimo gwedhi, kendo bang'e to ogwedho sanduk mar ma osenindo Mwai Kibaki kod piawi kendo giobani. Kaluwore kod jadolo Emmanuel Okech mar kanisa kopere ma St. Joseph Milimani, magiduto itimo kaka ranyisi mar paro ne oganda batiso mar mane osenindo kaka jakopere. Seche migohe e bath sanduku mar mosenindo, wakwayo Nyasaye ni mondo chuny mosenindo odhi odonje polo kaka iro marubani niendi idho dhi e polo noendo. Mana kaka misa mapile mar jokopere, oganda duto nobedo piny mos kagiwinjo fanjili kata yalo mane ogol kod Archbishop Anthony Muheria mojiwo oganda mondo bed jogo manigi horuok kendo modimore mana kaka mane osenindo timo. Neno la Bwana linaelekezwa kwetu hata nyakati hizi. Tunaomboleza kiongozi shujaa, ili sisi tuliowachwa hai tuweze kugeuzwa mwenendo na tuweze kuwa wastahilifu kuitwa wana wa Mungu, na kama nchi tuweze kuitwa wana wa nchi wazalendo. Ukaristia matakatifu mainie kar misa mimi oluor mogik, Bishop Muheria noting'o saw maler malo kendo ji duto noling' ka jodolo mamoko mane ni altar norie bargi duto kochimo saw kendo bang'e lamo makende to jokristo nochamo saw. Father Emmanuel bende leronwa chenro mogik mar ik jakristo makopere geti alam mitimo tie bur mar ik kapok oket sanduku kendo lowo kiko ma osenindo. Lemo ma idhi ter e graveside kata kama idhi ike niendi, kama bur ma idhi kete niendi nitiere niendi, kanyo ikwaye ni mondo kama idhi kete bur midhi kete mondo oyue noendo ni oyue mayom kanyo ero korito chieng'e mar chier. Kalure kod kanisa kopere ma osenindo Mwai Kibaki ne en jalno manohero kanisa mare kendo kalure kod misa matakatifu en yo makare mar kwayo mondo wene richone. Diana Ulonde, Ramogi TV.
Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne okawo mana thuolo machuok e twak mare mane ik mar mosenindo Mwai Kibaki, jalup jatend piny Kenya William Ruto kod jatend ODM Raila Odinga duto noyudo thuolo mar chiwo nenda Kibaki. Kaka Sifros Okinda lero, jotelogo eko nomedo paro Kibaki e wi yorege mag dongruok. Kane okawo thuolo mar loso, jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne okawo thuolo machuok e chiwo twak mare e nyasi no mar ik mar mosenindo Mwai Kibaki. E ote mare mogik ne onyiso jogo mawacho ni biro sumo tend Kibaki ni kik gitim kamano mana kuom wach, to giketie e tim bende. Bende e thuolo no ne opuoyo jogo mane oketo maino e chiwo kopo makare ka osingo ne anyuola ni gibiro bedo kamoro achiel kata e kinde mabiro. Tusiseme tu kwa mdomo, lakini kwa vitendo, kwa fikira. Tumuige huyu mzee katika yale ambaye tunatenda katika maisha yetu, na sina shaka tukifanya haya Mungu ataibariki na ataendelea kuibariki taifa letu la Kenya. Jalup jatend piny Kenya William Ruto mane oloso motelo kapok orwako jatend piny oparo Kibaki e weche mag dongruok. Ochiwo sigana mar paro kaka mosenindo Kibaki ne ogolo osuru chutho mane isolo kuom jogo mane kelo apiko e pacho ka. Gino mane omiyo apiko beche nodok chien ma ji mathoth onyiewe. Gima bende koro sani ondiko rowere mathoth. Under Mwai Kibaki, he made sure that motorbikes were zero rated, and that is when border came into being. And today it is a sector that hires close to 1.4 million Kenyans. Bende Ruto wacho ni ne gin machiegni kod Kibaki kopogore kod yore mag tich ka Kibaki neno chung kodgi e kinde mane yalogi e doho mar ICC. When my boss, President Kenyatta, and I were in trouble with the ICC cases, Mwai Kibaki stood as a father to us. Ruto opako Kibaki kuom lokruok e sekta mar somo. Kama ne ochake somo ma onge chudo kendo jiwo somo mamalo mag mbalariany kod kuonde mag tiego lony mag tije lwedo maong'ere kaka TVET. Under his guidance again, we managed to have another double intake that henceforth removed the backlog that students had to wait for at least 2 years to be able to go to university after they complete their Form 4. The TVET program that President Uhuru Kenyatta has built upon, and that is why we have close to 200 TVET institutes across the country. Chutho Ruto kwayo kwe makende e yiero mabiro kaka yo mar chiwo luor ne mosenindo Mwai Kibaki. Kane ochiwo twak mare mogik e nyasi no, ogai mar ODM Raila Odinga owacho ni Kibaki notiyo matek e kelo lokruok e pend chike mapacho ka. Kama oting'o nyaka loko chik mane miyo Kenya bedo piny mar od bura achiel kende. Amendments were introduced to the constitution, which basically removed power from the periphery to the center. We ended up with a very authoritarian, or we call imperial presidency. Fortunately, with the fall of Berlin Wall, the wind of change that was blowing in Eastern Europe began to also blow in Africa. And through it, Section 2A went. And now we're allowed to form a political party. Raila owacho ni Kibaki ne otegno oke chuny kende to nyaka e dende kaluwore ni ne odhi nyime kod tich kata otanda mar midekre bang' masiche mag wang' apaya mane oyudo. Mwai Kibaki, apart from being brilliant, brainy, has also got a very strong physical constitution, because he has gone through several challenges that I know. Then, after that, when he came back,
followed another one, which was now again admitted in Nairobi Hospital. Raila owacho ni Kibaki ne jambola kendo jal mane oyie keto piny dwache kendo winjo dwaro mar bero piny Kenya. Gino mane omiyo gikelo dongruok mathoth e kinde sirikal mar barwa bar. To say that Mwai Kibaki is somebody with a clear foresight and is ready to negotiate and also to take in new ideas. And through that, he managed to open the government and get new progressive ideas about development. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Mane en jatend jotich mar piny owacho sirkand mosenindo Mwai Kibaki ne okaw thuolo mano mar chiwo luor mogik ne mosenindo kendo oparo ne jo Kenya okenge mag dongruok mabende nokel kod Kibaki. Mudhaura oloso kotimo neno e liend Kibaki kaka achiel kuom jotelo mane ni machiegni kode. Judith Omondi nigi ler mathoth. E kind jo Kenya duto mane oriwore e kowo ma osenindo Mwai Kibaki e kare mogik mar yweyo, jotelo mamoko manotiyo e bwo tende kuma oting'o mane en jatend jotich piny owacho Francis Mudhaura, gavana ma Laikipia Ndiritu Muridhi kod wuod mane osenindo David Munene Kairo mane en osiep mosenindo Kibaki. Mudhaura ne otiyo machiegni ahinya kod mosenindo Kibaki kendo e nyasi mar mosenindo oyuage kaka janyuol, japuonj kendo jakony mar ji duto ma ok odewo jomoko. He empowered the ministers. He empowered the civil servants. He empowered the parastatals and everybody who under responsibility. What happened? With that strategy, we surpassed all the targets that were set. Mudhaura okoni weche modhuro mag dongruok nodhi nyime e kinde mane Kibaki okawo loch. E kinde no, yuto mar piny Kenya kata GDP ne ni piny mokalo. Kane owuok e telo, lokruok maduong' ne oneno. When he came to power, our GDP was about 14 billion US dollars. When he retired from the leadership, it was around 60. Ndiritu Muridhi no chung kaka achiel kuom anyuond mosenindo Kibaki kendo lero ne oganda ngima mar Kibaki yare nyuolne, somo mare kod chako telo mare kaka jatend piny Kenya. Kaka gavana ma Laikipia, ogeno tiyo ne jopiny kaka Kibaki notimo e kinde ne. He showed us that one can serve with passion and utmost integrity. In fidelity to our shared humanity, he heeded the call to serve his country and never looked back, earning the profound privilege to serve as a teacher, lawmaker, cabinet minister, vice president, leader of the official opposition, and as president of the Republic of Kenya. Jimmy Kairo okoni no mor kod tend Mwai Kibaki kendo e riwruok mane nitie kind familia maggi gin kaka nyithindo ne gipuonjore mathoth. Loved Kenya so much and used your knowledge and economic influence to change lives, and lives you did change. Today, Kenya stands because you stood up for it. E kuyo duto ma jotelogo bedogo e kinde mar kowo mosenindo Kibaki e kare mogik mar yweyo, thothgi onyiso geno ni jotelo masani kod mabiro nyalo sumo kit telo mar ma osenindo Kibaki. Judith Omondi, Ramogi TV. Lipodno ero mano mar Judith Omondi ema bende terowa e yweyo wa mokwongo ka bende pod wamedo luwo weche mag kopo mogik mar Mwai Kibaki ma bende otimore e gwenge mag Odhaya e kaunti ma Nyeri. Kik idhi mabor nikech wantiere kod mago eko e kind mamoko ma bende otimore pacho kae mangima. Par ni bende inyalo oronwa ote magi kaluwore kod weche ma bende wamedo keloni e yor ote machuok 23600. Kik idhi mabor.
Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long-lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long-lasting battery life. Awesome screen, awesome camera. Awesome is for everyone. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipenagi baridi. Lazima usinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga *544# au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. En kinde machielo mar ng'eyo ute fwambo kod keyo mosenyiso tich maber tijegi kalore kod Communications Authority. En kinde mar chiwo mich mar Kuza Award mabiro timore dwe mar 5 higani. Thor wach mar higani en ting'o malo rang'iny mar bedo lendo nyaka e rang'iny mamalo. Kaka Royal Media Services wasebedo ng'alo manyime e loyo mich mar Kuza Award kalore kod chenro mago mabeyo mopogore opogore. Wakuwe jowinjo marwa mawageno mondo go kura ne Ramogi TV e Kuza Award mar People's Choice kaka TV station ma ihero. Mondo go kura ne Ramogi TV ndikote machoke ni Kuza kasto ior e namba mar 15601 bang'e to dwok penjo mopenji nono maonge chudo moro amora. Goyo kura biro rumo tarik 8 dwe mar 5 higani. Erokamano kuom goyo kura ni Ramogi TV. Waluare kuliet pa wamiyo Mwai thurwaka kod Mwai pinje te mag Afrika gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothume muhero kikelo gi Lind Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Gonya ni mondi yudu wenda marlamo kaka skiza code ni dimana *812 *784# *aboro achiel ariyo *abiriyo aboro ang'wen #. To parie ni ya Ramogi TV ene ot mar jower duto te.
This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Machigni kendo. Jadolo mano mar kanisa Jokopere Anthony Muheria no bedo e opara manyime e jiwo josiasa mapacho ka mondo oneni gitimo siasa ma onge tulo kod gwandruok. Jadolo Muheria bende no loso kanotayo nyasi mar ik mar mosenindo Mwai Kibaki. Eskundi ya wuoyi ma odhaya kalapapla mar jolweny mar Air Force One opie dakika par bang' saa 4 onyango ranyisi ni makende ni jatend piny Uhuru Kenyatta osechopo e kaunti Manyeri motelo ne iko mar jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki. Nyasi no mane oywayo jotelo mathoth mag siasa mapacho kae, jotelo mag ute lamo okwayo josiasa mondo were kod wacho weche manyalo thuo oganda to moloyo e kindegi mag campaigns motelo ne yiero mahigani. Ka olose kinde nyasi no, jatend kanisa mar Jokopere Archdiocese Manyeri Anthony Muheria onyiso josiasa mondo kuong dhogi kaka yo mar kelo kwe pacho kae. He will never use falsehood as a vehicle for personal gain. Father, our Father in our nation, whom we bury, tell us loudly that we must embrace truth. That we must love this nation so much that I cannot compromise because of my personal gain. That I be ready to sacrifice as you did because truth and service is more valuable than what I gain personally. Kwayo mar Anthony Muheria biro kaluwore gi ywarruok mosebedo ka nenore e kind josiasa to moloyo e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza. Muheria bende otoyo apilo e wang' josiasa mosebedo katiyo kod kanise e chwalo agenda magi mag siasa ka okwayogi mondo gimi kanise luor. We Kenyans want to turn our places of worship into rowdy gatherings and sometimes political gatherings. Return to God what is God's. Give him his space. Give him his space and learn from this, our Father. E ote mare mogik, Muheria okwayo josiasa mondo tikod thuolo magin-go e apisi e konyo jomochando e kind oganda mana kaka mosenindo Mwai Kibaki kod min ode mosenindo Mama Lucy Kibaki. The only legacy, the true honor and respect will give our dear father is that, yes, I can say I will struggle. It might not be easy, but I will struggle to reach out to my brother. Matimore kinde ma jalup jatend piny William Ruto obuono romo ne jatende Uhuru Kenyatta e thuolo mane ochopo e skundi ya wuoyi ma othaya kaachiel gi mano ma approved school e kinde nyasi mar alam ne ringre mosenindo Mwai Kibaki. Chris Owino, Ramogi TV, Odhaya, Nyeri County. Oganda jo Kenya kawuono noriwre kod jodak ma Othaya kod aluora mare e kaunti Manyeri mane nyasi mar kowo e kar yweyo mar mogik mosenindo jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki. Kaka jafwambo marwa Lydia Okeyo lero, nyasi no ni geno ni idhi yuore go oganda maromo 15,000 kata kamano kwan oganda ma bende no yuoro no chwalore malo. Sa 11 okinyi, oganda jo Kenya mowuok e gwenge mopogore ma pacho ka nomole lap mar approved school ka gigeto chiwo luor margi mogik ne jatend piny Kenya mosenindo Mwai Kibaki. Achiel kachiel ne gikale rangach madiny manolosi kendo keti kaka achiel kuom yorego mag neno ni arita kwe ok obedo kod ng'ikruok mora mora. Tulipoingia huku saa 12 asubuhi yenye tulikuwa tumefanya search pale kwa gate yenye ulikuwa nayo kama sigala sinaashwa nje
yenye ulikuwa nayo, kama pesa unashukua kwa mkono, simu yako kwa mkono, unafanya check up, hata kwa mfuko yako hakuna kitu ambao ulikuwa naingia nayo, kitu ambao sio nzuri ya kugwala mtu. Apisas magaita kwebe no timo sinani kagoyo jopiny peksen kagigeto neno ni onge tim jore mora mopusore gi rangego. Bang' puotha kendo yudo ratiro mar donjo e alap mar approved school, oganda no obedo kod thuolo mar yudo math mar okinyi ni mar odiochieng' ne dhi bedo mabor. Askari walikuwa wanatufuatilia na tukapatiwa kiamsha kinywa, maji, kamkate, kasonda. Kwa hivyo watu walifurahi sana kwa sababu tulikuwa tumeangaliwa na njia kubwa sana. Kwa hivyo sisi hatukuwa na njaa, hata security ilikuwa tight. Ataro mar kaka ne igeno, oganda no pongo hema manoger kamoko to koro no chuno mondo mi obed oko mag hembego. Jopiny nochiwo puoch kod pak ne mosenindo jatend pinyno kamoko to koro no medo ni ok bi nyalore pongo fuok ma jatelo no koro oseweyo e pachoka. Wajua wengi sana walikuwa wanaketi nyumbani tu. Wazazi hana pesa, hakuweza kwenda shule. Walikuwa wengi hata wakuwa wakubwa bila kujua elimu. Kwa hivyo tunaona mambo yake ilikuwa mambo magumu sana ya kukumbukumbu sana, sababu ni kutoka mwanzo na ubo akiwa mtu anaenda hiyo tu wakusaidia watu, wakukuja kwa kilimo, alifanya mbolea badilisho iwe chini, tukafurahia uongozi wake. Okmana oganda jonyeri kende, oganda jo Kenya no wuok e gwenge mopogore kagigeto chiwo wange nyasi mogika mar jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki mano bage alap mar approved school ground, kama bende koronegi poya hinya kitelo manotelo ne godo piny Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Othaya, Nyeri County. Jodak moko mag Narok oriwore kod jo Kenya moko e chiwo luor mogik ne jatend piny machon Mwai Kibaki. Negi moko misuma kagiwero wend piny Kenya kaito negi kawo thuolo mar ling kagichiwo luor ne mosenindo. Jopiny mane nie magawa moro e boma ma Narok noriwore e nyasino makende mar dhialo Kibaki. Moko kuomgi bende noparo jatend piny mar adek Mwai Kibaki kod sera mage mag somo kod bero uchumi ma pachoka. And I remember him as a great leader. He provided equal opportunities to both the guys and the ladies. He gave equal chances to both the ladies and the gents, and that's why I'm here as a female DJ. Mimi niko mmoja wa wale ambao walifaidika na free secondary education. Na mimi niko mmoja wa wale ambao wamefaidika na hiyo. Na ninajua wengi ambao walikuwa hawangeweza kusoma kama hakungekuwa na hiyo free primary education na free secondary education. Sisi kama waandishi tulikuwa saizi ndio unasumbuliwa pesa ya school fees, watu wenye akasema kila mtu aende shule. Na kama utaki, shauri yako. I remember him for being the president that transformed the country the most economically. Kawuoke weche go mabende otimore e county Manyeri, wadhi weche mamoko mabende timore pachoka kuma duond bura mar pamoja African Alliance kata mabende tudo kod governor ma Kilifi Amason Kingi owuok ayanga e riwruok mar Azimio la Umoja. Jopa ywak ni Azimio okose deogi kaka winjore emomiyo ne gindiko ne jandik buche ma pachoka mondo gidara yanga e riwruogno. Josiasa moko to koro seyo governor ma Kilifi kagiwacho ni en owuon emanodar e duond bura mar ODM kano chako mare mar kendo okonego siko ywagore ne jo ODM kata jo Azimio One Kenya Alliance. Joja oko nigi ler mathoth. Jokanyono mag duond buch pamoja African Alliance midendo ni kadhowadhi na mchumbi ne jobagoro mo Kilifi kumane gilande okang' manyien magikao kaka duond bura. Kotel negi kod jalar kom gavana ma Mombasa kod otiko mar William Kingi, jokanyono mag duond bura no maende ni e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ne jolando ne giwuok oko e riwruogno kagituo ni agenda mekgi okonywandi e chenro mag riwruogno endo. Yale maswala yetu ambayo yanatugusa sisi hayachukuliwa kimuhimu na ile muungano wa Azimio.
na sisi tulikuwa tumeweka mbele with good faith kwamba yataangaliwa, lakini bado mpaka sasa hajaangaliwa. When a stalemate arose on how we are being treated, we made a decision to walk out of the Azimio as a coalition. We therefore wrote to the Registrar of Political Parties to exclude us from that membership. Kata kamano, negi kwedo rumbi negi geto dhi riwruok mar Kenya Kwanza, kabende giramo ni kaka duond bura, gigeto kelo lokruok e ngima jodak man kadhodh nam chumbi mangima. Hatuendi Kenya Kwanza. Kama hatutakuwa Azimio, tutabaki kama paa. Sisi wenyewe tunaweza tukajibeba. Na sisi tunataka kuambia, hii mwaka huu tutawafundisha ile kitu hajaiona kuhusu pwani. Paa ndo yenye pwani na lazima iheshimike. We are not joining any other coalition as we exit Azimio coalition. Period. PA is a party worth its salt, and therefore we will continue to stand for the people of the coast like we've always done as ourselves. Jatend duond bura no manyoche kochuogi higa mokalo Amason Jeffa Kingi mabende gavana ma Kilifi, kata kamano pok owuok oko ayanga mar loso ewi wach ma kamano. Kingi ne ochuogo duond buch PA bang' wuok e duond buch ODM mano yiere godo kaka gavana ma Kilifi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Bende kaluwore gi okang' mar duond bura mar Pamoja Africa Alliance kata PA mar dwaro dar e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, apis mar jandik duond buche koro oloso koko ni duond bura no sani ok nyal dar e riwruogno. Jandik duond buche Anderitu okwedo dwaro no mar duond bura mar PA koko ni duond bura no ne ondikore e yor ratiro kendo onge kod nyalo mar wuok ka ok oluwo dwaro mar chik. Kawadhi nyime end ni mond liete magin jokanyo mar duond bura mar ODM e kaunti ma Siaya koro golo kwayo ni duond bura no owalgi e kombe mag MCA. Minego jiwo tend mine ka gimedo ni mano bende biro konyo e chopo kare chik madwaro ni kwan jotelo machuo kod mamine kik yombre malach. Gimedo ni ne gitiyo matek e welo mag ODM mabende notimore chak dweni kendo gigeno yudo lemo e kombe mag walo jo od bura mano ma kaunti no. Kata ka obedo anto nyang'eyo ndi nyayombo nyadhi nyaka tribunal to kata ka obedo ni nyoko miya to wacho chopo ma two-third gender rule ok ayudi koro. Jakom badi nyo wacho ni kama mini ochung'e to ka dichuo kawo to mama en namba 2 to mondo mi ng'ama mama no ticket. Pod wacho ni gima no jakom badi owacho nyo wacho korango mabor ko wacho no ng'eyo ni mine nyalo moluor Opio Wandai ng'iye kama mine nitie wan mine wayuak nikech ng'ama ng'iyo karwa kaka wantie ka onge. Please consider us. Mine temo nikech mondo mama ochopie ballot ok en gima yot. Mama dongo ok en gima yot. Koro wakwayo mana jotendwa ma Siaya rangwa uru kaka wa mama wayuak nikech chuo gi dhirowa up to the wall. Ok wanyal kata mana wuoyo. Ok osebedonwa mayot. Jodake gwenge majimo kod Agoro e Nyakach nigi midhiero mano mar hoho makatuk odeyo mabende medo kelo. Hoho no nochakore e higa mar 1962 kendo oseyiecho lope ka bende omwomo lach moheo kilomita 20. Jodak yuak ni oginyal puro puothegi makendo jamni bende ikwalo mano e hoho no ero. Millicent Adhiambo nitiere gi ler ewi midhiero mabende osemiyo jodak mang'eny osiko kadangni gidar. Kuom higni 60, hoho makatuk odeyo osebedo midhiero malawo jodak majimo kod Agoro e puothegi. Gali ni nochakore higa mar 62. Nochakore dago matin kanya jaduong' moro ni Nyakach kama bene pi matin mane watugi atuga. Bang'e nochako kugidore gi kunyore molokore bugo. Kore higa mar 72 noreto saidi, nomukore mang'eny kendo koro no nyalo mukore kata ka koth ok chue to mukore amuka. Kabiro Nyakach ka anwang'o ka gini en gimoro matin ma nyithindo tuge tiluoke tielo kata analuoke tienda. Kodhi mbele matin osidi. E kinde ma koth chue
piridore matek kendo ula medo ywayo lowo. Kaka lowo medo sienyore, e kaka chandruok medore ne jodak malworani. An e ng'at ma bugoni ohinyo moloyo te. Eka chiegni 7 ma bugoni okawo luwo iye tir. An osekawo lopa madong' mana gi eka achiel kende to ne en eka 5. Kendo kwadar mwadhi kamachielo to idhi yudo kionge kata yo minyalo luwo. Kiluwo lop ng'ato ka to kinyo chielo. Kiluwo koni kinyo chielo. Oula medo muomo nyaka yiende ma jodak go temo pidho. Ne watemo mondo wapidh yiende to waketo sigingi ka koth ochwe kiny ka piny oruok inwang'gi. Hoho oseywero meo mar lowo kendo mayo jodak thuolo mar pidho cham koda ka jamni. Jodak ywak ni jomaundu koro loko hoho makamagi kama giponde ka gichano timo timbe njore ka bende gipando e gik magisekwalo. Yor pur ok wanyal puro nikech kata kaka tinga donyo mondo bi opurna onge yo. Dho watho ka endi okinyi godhiambo an dhoga koro osetho kadho kariyo madong onge ng'ama nyalo wacho ne nikech en buge monege. Bukwani ok wanyal bedo gi gweno. Ogwenge ni ka makigolo gweno to gwenge biro kata 4 to dhi gi gweni dong' nono makata madinegni wendo. To bukwani gitie kata gi jokuoge kech wapidho jamni. Jokuoge biro chon to pondi bugo kwasedonji udi giwuok gi omo dhok. Ere ber madwan wangi bugo ka sirkal be ok nyal dewa. Hoho ni ong'ado ganda go kod kuonde konyruok kaka ute thieth. An sani ka tuo itera osiptal idhira go thivi apiko ok nyal biro dalana nikech bugo. Asudo matin malo kucho ni mondo ayude konyruok onge bugo pod luwa. Nyithindo be pod olewi gunda pod gidak e sitende ere ber madane ibugo ni. E kinde ma masira mag tho olimo jodak malworani. Kata wuodhe mag chopo e liel bedo matek. Higa ma korona chakore juma mokwongo aiko nyako ma jaklas 10. Yowuoyi noting'o gi wigi ka mtoko weya go loka chaka ka mtoka kal gi maiti katera dala ne onge. Na ywak malit. Kaneno kaka dala na chalo. Joera gi bende ma oseiki ok nyal nindo gi kwe. Kama wuoye kodu ni an e ng'at ma bugoni osemiyo history nikech yuora mane onindo ne pio golo kendo remains mage nodhi mwalo. Mamagi ok in history gin gik ma ji neno kancha timore. Jodak go ywak ni koro dang'ni omako gi kod nyithindo e kor gweng'. Koro chandruok mosebedo go ni en chandruok ma ok wang'en to wadhi gik nang'o nikech ka kwadak wan joma dar ncha sudora mana gi malo kosegeng'o rangach to kata kama dhi echa pod adhi dar nikech osongo kodhi malo to machielo boluoro batha kocha koro onge kaka konyra nyaka chuna ni nyaka dar kanyo. Hoho ni bende ong'ado jopuonjre makono kod somo kendo ka koth medo chwe to moko kuomgi bare ma ok odhi skul. Jodak moko bende okwamo e dhoudi ka yoregi mag yuto medo rochore. Ok wadwa ni gimiwa chiemo, ok wadwa ni gimiwa pesa, to wadwa ni ka giyie gikelnwa daraja. Ma nyathi nyalo waloka chaka ta anta duogo lokani. To ka moko kama betie, ere konyruok madanwa. Nikech ka wuothi chire ka nyithinda dinwang' chiemo, be kakan beda chiem, to kanyal. Bende gikwedo joma oloko midhiero gino kaka chiro mar loso menda e yor mibadhi. NGOs biro kaendi nigitimo magitimo moko luongore ni Friends of Katukodeyo. To gin gidhi adhiya to wan to wadong' kaendi. Ng'ata mubiro kapo ni dwani mondo konywa onego dwar joma usika ma hinyore. Makiko dhi adhiya ir jomoko moko ma wacho ni Friends of Katukodeyo kia joma chalo nade gin ka giseyudo pesa gidhi jo Katukodeyo ma hinyore go to dong' kaendi. Giywak ni jotelo ok dewgi. Gali ni osebedo gima moselime nyaka pisi ndalo mane pod weche mag pisi go nitie. Ne gibiro ma pisi no wacho maber ni koro wagolo pesa ma weche moko mane mag kite mane odino kane gero odino dam ne nyalo kele bugoni. Mago ne ok waneno. Wakwayo sirikal gi chuny mamuol ni ka giyie to gilosnwa daraja ma wanyalo kalo. Kwa dhi jimo kata jimo kabira goro. Moko kuomgi nigi duoko makende ne piny owacho. Ang'o momono sirikal mondo kawa to terwa kamoro to miyo to wawene gi lopni endi mondo koro gitigi bugoni.
nikech waneno ka wainyore. Koro wakwayo sirkal ni mondo ginyiswa ni to ang'o ma ginyalo timonwa mondo mi wabed gi kwe ma ok bugo. Lo mamedo sienyore, medo kunyo hoho, kendo medo midhiero ne jodak ma alworani. Koro gikwayo piny owacho mondo gernegi olalo manyalo tudogi kod yoregi mag yuto. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, e gweng' Majimo, Nyakach, Kisumu County. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Le kod chenro mar bedo gi dalani, mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome scream. What are you doing? Huh? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipenagi baridi, lazima uzinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544# au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shinda TV kishabiki.